Jotend bura mar ODM kar chung'or bura ma Karachuonyo gi MCAs mawuok e kar chung'or burano owuok tung' musuo gi manen spika mar od bura mar kaunti ma Homa Bay Julius Gaya ewi weche manowacho ni gavana mar kaunti no Gladys Wanga tich otamo nyaka ne odonji e apisi. Juma mokalo Gaya ne omaki e kanda mar video moro manyiche noyuoro e liel moro Karachuonyo ka okwayo oganda jo Karachuonyo ng'uono kuom ne nyisogi mondo gisir gavana Wanga e yiero mokalo. Gin weche ma oyudo kwet gi jo ODM ma Karachuonyo ma onyiso Gaya mondo were gi gavana otine jopiny. With the long, with the strongest term possible, ni okwamor gik ma jomoko e Karachuonyo machalo former speaker wacho ewi governor. Okwadwar weche makiko ji kasama governor osechako tiyono maber machalo kama. Omiyo wakwaye ni ka en gi team ne moro to bede team ne no to wach governor ma Homa Bay gi tije motiyono e Karachuonyo ka oaye. Gaya ini wuon mi wuoyo kuom governor sani ni. Iluongo governor ni tin. To ine ma governor nokuongo ndiki ma ine michamo office governor michamo terms ariyo. Iwacho sani ni governor gik mosetimo e Karachuonyo onge. Ka Gaya kawuono nyalo wacho ni gima governor osetimo onge. To in seche mane in speaker, sama ni chiemo ni ng'eni governor tiyo. Ne tuo ni gima governor timo e Karachuonyo onge. En achiel ni. Emosen Joy makata seche mawuoyeni waluonge ni former speaker gin kech empathy oruma kod hera ma governor ne kode. Otherwise title mar en goska wuono ni former speaker en go nikech governor makoro chayo.